gima ji penjore to party leader pod en ng'a? Party mar ODM yor ex margi nyocha ochako duogo kendo lero ni Raila Odinga pod e party leader mar ODM, wach ma sani pod okelo ubaga mang'eny. Jopiny ok ong'eyo ni to what is what. Wawinjo na kaka weche nobedo kokalo kuom twak manogol kanyo kod jagoro mar party mano Edwin Sifuna. The grueling campaign by our party leader and the need for him to focus on this for the AU chairmanship, he has designated His Excellency Honorable Peter Anyang' Nyong'o, the Governor of Kisumu, to chair any and such meetings of this committee, the Central Committee, that may become necessary during periods of his absence. Professor nosebedo Executive Director machama, nosebedo be Secretary General machama mar ODM. Koro en ng'ama ong'eyo kaka chama ringo. Aparo ni emomiyo party leader osettle on en mondo okony e yor mar kojolo e keto kom sama party leader odich gi wuoth. And since the constitution does not allow the SG or the chairman or any other person other than a person being the party leader or his appointee to chair that meeting, that is why that step has been taken. Ken chapni no bedo mang'eny ahinya, gima luongo ni intense lobbying. Nyinge no taj mang'eny, governor ma Siaya, jagoro mar party, kata winjo kanyo kwacho ni bedo ni en jagoro mar party ne ok nyal miye gino. Babu Owino be nyocha nitie diere ka ikuodho nyinge, ma en bedo wuon nondiko gimomiyo noparo ni ober kurito kom makamano. To kata kamano, governor ma Kisumu County ema neno ka gima koro chiegni ahinya kod kuku mar party mar ODM. Ing'eni wacho ni osebedo mamit. Wacho ni spectators. To nitie jokanyo mahiya ahinya ma samoro wacho ni osebedo negi awayo. Kendo osebedo mawach. Nitie joma ne ok gen ni Nyong'o nyalo chopo machiegni gi lemono. Ing'eni samoro ng'iyo ni nitiere sama koro Professor Nyong'o chope, inyalo ng'e ni samoro tiyo ok winje ahinya, ok nene ahinya, nikech koro othoro yueyo maka gi kacha. Ini wacho ni samoro joma dibed ni chapni maka gi kacha mineno maringo left, right and center, mane nyalo kawo thuolo mondo mi obed omake lemo mar bedo jakom mar kuku mar telo mar ODM kaponi Raila nitiere campaign mage mar manyo komno mar AUC, kata kaponi ni koro no wuok ni koro tie mare ok ne ahinya e pacho ka. To gima nitiere ka en ni kata bed ni jomoko chwanyore, kata bed ni jomoko sin, to nitiere weg chama mane nitiere kod lek mar chama no chake mong'eyo ni tiwe lwet ng'a, tiwe ne ng'a, tiwe karang'o. Ing'eni inyalo paro higa mag 2014 Raila nodhi piny Amerika kuom dwe achiel. Inyalo paro ka kinde no Nyong'o man chali no mi thuolo mar mondo mi chal ka gimo tayo duon burano. Professor Nyong'o kinyalo paro ni duon bura mar ODM kane chakore, kane ondike ayanga higa mag 2007, en achiel kuom joma ne nitiere jotene mane ochake, mane ondiko chike mataye, joma ne ochano ni to koro ibro bage, ibro taye yo machalo nade, ibro bag lemo, ibro los lemo machalo nade, ibro tim yiero mag ODM ne yo machalo nade. Magiko ne wantie kod duon bura makoro kawo higni ma ok tin 18. Koro apani mae en ng'ama ong'e gima duon mar ODM en, to Raila Odinga bende ong'eyo ni to Nyong'o en ng'ama nade duon burano. Kendo bedo ni osebedo jagoro mar duon bura mar ODM e kinde kaka achiel kuom joma ne ochako, jotene mane ochako ka thuolo mar bedo jagoro, mabende ne en jawache lo duon burano e kinde no, to nyisi ni mang'a mong'eyo kuma duon burano oaye, to ng'e kuma duon burano ni bed ni dwane mondo mi odhiye. Samoro lek machielo ma jomoko nyalo bedo goro ni an koro komiya lemo ne nyalo tiyo kode yo machalo kama, en samoro onge lek makamano. Samoro lek mare en mani kod duon burano kik obarre kata kik olwar kata kik otho. Koro aparo ni kanyo to Raila nogoye kwano. To siasa be nitiere e gini, nikech sani pod Raila pod ok odhi e kom mar AUC, en mana e campaign be ng'ene iyo tuere, nikech Jajibuti cha be ni mana kacha jomoko ka be ni mana tiere. Koro sani to ne obedo ni ng'ata ma dibed ni nyalo chopo machiegni kod lemo mar bedo gai mar ODM nyaka beda ng'ama ng'we gi oko. Ng'ama ng'we gi oko ni nikech pod ok ong'e nyime ni bro chalo nade. Koro aparo ni kata king'iyo motelo ero manche ne jo ODM, kuku matelo mar ODM obedo godo, winjruok manche nitiere kacha kod lendo manche ne ogol
en ni nitiere gimiluongo ni Central Management Committee ma en koro en komiti mar telo mar ODM. E kinde ma jogi bedo kod romo mag-gi, nitie ng'ama bedo jakom mar romono ma obedo ga ogai mar duond burano mano osebedo ka en Raila Odinga. To koro kaponi Raila Odinga onge to romo mage nyaka dhi nyime kama idwa ng'ad wach mar ODM dwa ng'ade wach ka koro gibedo kanyakla ng'ama dhi bedo jakom mar kanyo mowacho ni wakete Anyang' Nyong'o. To aparo ni kata nowuon ne ok ong'eyo ni wach madhi ringo oko madhi kere oko ahinya en ni koro bede ogai manyien mar ODM kata ka yor kojolo. To kane giselondo to gimoringo dhi oko mokwongo en ni Nyong'o osekawo leo mar bedo jatend party yor kojolo kendo kare en owuon ebe owuon ondiko gi thuolo no mar mondo mi onyis ji ni an ema koro an e wi wath ka. Aparo ni Nyong'o Raila ong'eye ong'e Raila ang'e ni kata bed mani jowacho mane en party leader machielo tapani Raila chuny ong'e ni ma kata ng'ama kata kawe ni tayo gini kata yor kojolo to konyal ringo lal kode nikech gin duond bura ka ng'ata mana koro jo duond buche mamoko gi Raila owuon bende chunye ong'e ni nitiere joma nyalo ringo gi duond buche nikech nyalo paro ni duond buche machalo Ford Kenya gi ne ji oringo go ji osebedo ka ringo kata ODM osebedo gi lwenje bwana Chelo ng'angi Manyara koro bedo chungwan yes tinya paro kata ka kinde moko ODM Kalonzo nolal gi bathe nolal gi bathe modugo chome achomo dugo timne mana operation baw bathe mobedo makoro tegno manyaka sani koro gige ringo go koro apani en bende kama entiere ong'eyo ni to ng'ama naketo bedo jakom mar kuku matelo cha kata kadang bede ni en makoro dhi kawe thuolo mar koro dhi mbele gi tayo duond bura ni kako gai tang'eyo ni ok onyal go aputh njiri molal gi duond bura eyo achiel osetiego Nyong'o sama nodhi sabbatical leave e piny America 2014 ja notiego Nyong'o miya internship miya attachment omiye ni to nyalo tayo party machalo nade nitie gimiluongo ni loyalty manowinjo ka Monsen Ndoch Kajwang' nowacho cha loyalty to fidelity yani ma ng'ama ing'eyo ni mato kata karach kata tek manade kech ng'iyane kata mana kane manyo otiko mar bedo gavana ma kaunti ma Kisumu inyalo paro ka ji noko ng'eyo ahinya ni Nyong'o ne nyalo bedo gotiko nikech nitie joma ne obedo machiegni ahinya kod otiko no tiyo nyaka gi mwandu minyalo tigo we kata mano ka Nyong'o ne en SG mar party nitie bwana moluong nocholo goda mane gilalo go kuma senate to pap noduogo Oringalenga kendo gimogen jabare koro nyisi ni ma kuma giwuok gi Raila kuma bor mana ka Raila osewuok mabor gorengo gine gi joma moko to mak mana ni e yiero mar Nyong'o kaka winjo ka Governor Gladys Wanga wacho lony mare gi rieko mare kata obedo ni nitiere midhiero maka gi kacha mar dhano ma dhano nyalo bedo godo gi nyawo ma dhano nyalo bedo godo tapano ja Kenya moro amora ma osewinjo ga ma Nyong'o en nyalo ng'isi ni en ng'ama sama gimo koyawo dhoge mowuoyo to nitiere rieko moro mawuok kuome kata lo mana en mana jatend migawo mar thieth inyalo paro kane Nyong'o wacho gimoro kata kowache yor thiano to en ochalo gimoko wache ne en chik kendo iyudo ka en ng'ama niga gi chung motegno ahinya koro apani mano en achiel kuom okenge momiyo koro ne matimore gima koro katieko gima nitiere sani en ni ok wang'eyo ni to dibed ni bang'e ka to koro kibiro yiere ogai mar duond bura mar ODM inyalo koro wachi ni koro en ma koro wene gino koso inyalo ket ng'ama chielo koro ka bene kad machielo injo ka jomoko ne osechako wacho kara ni kata mana mama Ido Odinga boromore kod lemono kech en live member mar ODM koro mbaka pod thoth nitie mbaka moko ni joma matindo ni ng'wech manorengre 2022 cha ni en siasa moko dwaro joma matindo nitie generation change moro manyaka bed in party structures to sechego benti ng'ama wacho ni nitie ng'ama owinjore bed ni bede malo kacha ma en kosiemo ng'ata to nyalo ng'wony to nitie ng'ama kobedo malo kacha cha to koro kata osiem mana ng'ato to ibane mana lwedo ngechine dala nyaka bed gi jaduong' dala nyaka jaduong' dala nyaka bed ini aparo ndalo moko party moro iluongo ni SDP Mama Ngilu gi James Jamayanga gi governor ma Kisumu masani weche ne lich Roslyn wane kinde ma dho aguna luongo ni interesting times a political landscape especially kong'eyo party mar ODM ni wan gi ODM tieng' diriyo nitiere weche moko makuodhore ni nitiere mutni moko mosebedo ka nitiere
ODM IG, ODM IO. ODM in government, ODM in opposition. Kitemo imule gi wach mar bedo ni nyongo ni no mi thuolo marito bedo jakom mar CMC ni. Dibi ni no ng'iyo samoro ni ma en second term governor. Aparo ni BOJ nitie gik mang'eny moplay. Ng'eni higa kanyo chakre king'iyo kanyo dwe mar 4 dwe mar 5 ne siasa mar ODM ochacho kabisa. Yes. To mani ng'eni ne pok obedo gi broad based. To nineno ka the top cream de la cream te ne dwaro tich mar ogai mar ODM. Ma paro ni broad based ne be ntiere kaka no settle wache ni nikech ji mane ntiere malo kacha te ni neno kol oyudo olemo mar sirikal. Then ka koro jogi koro wuok to koro adong gi wach mar ogai mar ODM. Ma koro yudo ka Raila koro nyaka sani ngi Continental. Makata nowacho mabe ni siasa makae koro werego. To koro ko werego ting'e ni chama be nyaka bede gi structure, nyaka bede gi ng'ama nyalo chung' ma kochungo e loe no to ji nyalo winjo kata kotima ng'owa koonge. Mana kaka ineno Ken osewacho, Ken owacho mabe ni ng'ato kaka Nyong'o osebedo SG mar chama. Kendo aparo ndalo mane en SG no ema ne ODM strong e kabisa. Basto ne be ne en executive director. Koro en ng'ama osedhi oko moduogo. Ni aparo kata nitie ndalo mane giwere gi jakom manodhi SDP. Tineno kaka noduogo to duogo mapok ne giwere ndalogo. To en ng'ama kata king'iyo history mare mar party gi kaka gisebet ka gidhiro party. Koro yudo kama gibe gik ma king'iyo sani en ng'ama serve second term. En ng'ama paro no osebedo MP, mosebedo senator, mosebedo governor. Koro inyiso ni layers go osegenete executive go osebete winere tafanya executive osebedo nikech minister bene ang'owa entie. Koro yudo ka structures mag sirikal gi osewuothi. Maparo ni kama pok owuothe en mana judiciary nikech oken laini no. Koro aparo ni magi minya yudo ka bura ni be nodogo ng'iyo nikech inchi neno kata kanche giwinjre Central Management Committee kano odhi obet mong'iyo kaka ne gi fill positions manodong ka. Ing'eni wacho ni machicha was a boardroom consensus. Mabe kachicha ni neno ka nitie jok manowuok mabe nokomor golemo moko mane gitimo ang'owa mane giyudo. Koro yudo ka Nyong'o kendo ka kodonjo ka ineno kata for the first time koro chamo wacho ni chako timo grassroots November. Koro ing'eni mae be nyalo konyo nikech ibro yudo ka maybe bedo ma koro jakom ni tenge to yuarruok manche ni e chama be onge. Koro nomination grassroots elections be koro dhi timre November ka be nyalo temo tego chama. Nikech koro influence mang'eny ma bro timo ang'owa bro bet maonge. Mar ariyo jok mane dwaro kaka Bob Agri Orengo governor na Masiaya. Magi ng'eni gin jok ma olemogi osebete chama iye. Bapo ng'eni kata entiere leadership kata onge leadership to magi jok mochung' ne ang'owa e chama mateng'ore. Nikech magi jok ma sama weche tek to nyaka itim ang'owa iduok kod nikech pile wasebedo kowacho ni sani en time mar Gen Z. To kata ka en time mar Gen Z kata Gen Z nchi neno ka demonstrate to kane gisewacho ni Ruto must go to ne gionge gi plan B. Koro miyo kata chama be kimiyo the young tax kaka giwacho no to nyaka bede gi mix and blend. Miwacho ni wan gi joma tindo to joma bedongo be nyaka tim ang'owa bedie. Nikech for the first time ne waneno sama ne gilando wach Nyong'o ni oka waneno ka nitiere tungni mosebete ka nitiere. Manyiso ni nitiere luoro moro ma be nyaka bede ni Nyong'o command e chama. Nikech kaka nchi neno kata kane gine announcements manotimo koka ni neno kaka jo ODM ne diro wach kata mbui gini. To ni neno kamar Nyong'o ni kano wachi tineno ka jite wacho mana ni for the unity mar chama. Koro aparo ni nitiere be gik ma paro ni chama no ng'iyo kapok ne gitim ang'o kapok ne gisettle on Nyong'o. And then mana gima wacho ni oken mokwongo ma jakomo mi responsibility no. Osebet ka jakom wene. Koro aparo ni is an experienced hand mano ng'iyo mowacho ni nikech asebet ga kamiye en ng'ama paro na nyalo trust mondo ta chama ni nyaka dhi atiekra gi wachna mar AUC cha mondo kata kayude to koro waneno ni going forward chama timo ang'o adong'na nikech kata jakom ne en life member mar
mar ODM. Erokamano ahinya. Mana jok modong' gi be life member. Koro life members gi be nyaka bed gang'owa gi seyie chama. Trust ni en ni ka jakom oduogo to inyalo duok ne party koso. Be party nya dong pod ene dong ene party ni. Odhi dwaro. En number 1. Ene number 1. Manyiso ni kata nyongo o hold iluongo ni o hold ka photo. Manyiso ni samoduogo cha ti hand off officially gi hand over notes. Ti wacho ni while you are away mai kaka notimore. Mana kaka neno kaka juang ndalo mane baba onge cha ninjo ko baba wacho ni baba while you are away to ne en gi list. Mano pimo owacho ni mage ma mano timre kitima ngoa yo. Erokamano ahinya. Sadek wadongira kamano wadek kene nyakora mga jwango weche manyien lak Sadek okinyi ma kawuono era Mogi FM Kafanya Solomon kapok imiwa thuolo mar dhi weche manyien. Wamien na Fred Ogweno thuolo. Embo goye wiye matin. Victor Pane gino winjago ma wiye ka jo radio seduo. Eka obed fair ne kama nyara wilo keleno koro kati yeke tiege mondo gi jo radio go gi kite owacho ni mano header mane jo Arsenal loyo go tena nyoro cha nyara wilo sikete gino e gol makoro erokamano ahinya. Fredo wacho ni okodwa loge lwete mondo kelo wach mar VAR ni ologe lwete koso en ball to hand koso handball koso nano Heda. Erokamano nyakoro mwajuange paro nade e okang' mane party mar ODM okawo mar keto ting ne governor ma Kisumu County mondo bed jakom mar CMC kuku maduong' bende ng'ado weche mag party mar ODM e kinde ma bende ng'wech osebedo karingre ka party bedo chano chenro mandiko jokanyo manyien dwe mar 11 higani dhi bedo nade ka jakom kata party leader ma ji osebedo kaluongo ni jakom dhi Edward manyo lemo kaka jakom mar AUC ma bende kelo pinje mag Afrika kanyakla lok tich mare ni Addis Ababa e piny mar Ethiopia. Wakawo yweyo ka Sadek Marokinyi weche manyien kod Vincent Otieno e Ramogi FM. Wi bende kikwin onwa pachika achiel kachiel SMS X Facebook ka achiel kod Instagram bende wantie. Uliamini wakati uliambiwa ati umeshinda hii pesa? Ati nilitumio location, sasa nikajua ni ukweli kabisa. Nimepata. Ndio hii cheki yako hapa hivi, ndio hiyo goodie bag ya jipange ushinde na view sasa. Asante. Jipange, view sasa ni ukweli. Kama nimepata, hata nyinyi mtapata. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Pilot, uko ready kutake off na Shabiki Jet X? Ha! Shabiki Jet X inagawa kugawa. Cheza Jet X na as low as 30 bob, a wheel of fortune ita pop up, spin, and instantly win your cash prizes. Tuko na over 650,000 Kenya shillings in cash prizes for the lucky winners. Boarding is now easier than ever. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, click on casino, then select transfer to casino. Weka amount unataka kutransfer, for example 50 bob, okay? Then click transfer funds ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Jet X. Ingiza wenzako na bado ubebe a share of the 650,000 Kenya shillings in cash prizes. Fly, spin, and win with Shabiki Jet X.
Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pipo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jothumbe muero manigi talanta. Winj thumbegi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango mana Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi mana Ramogi TV. Ero kamano ahinya Obado director mano wuod Oyoma kendgi UK. Ng'ato penjo ka penjo mangima kabisa, is a criminal allowed to sign documents? Apenjo an obwanda okoyiene now that ni IG mar police mako jolo ni en gima leta ahinya ni irito wagi ilo kenne atige wad mane watigo do ni criminal e maran the police force nikech nyaka gol ne gir convict no tag no en go. Koro be onyalo timo ang'eni good conduct okonyayo correctional facilities nigi leadership mare but chopo sama koro IG mar police omako gite koro samoro dhi timo dimbe kara mana committee kata nyocha onyalo wuoyo gi convicts written nyocha neno kata ka nyocha nche jofwambo penje kano wacho ni ji nyaka lo chik to ni jo ka jofwambo penje ni to ini wuon mimanyi to iluwo chik to wacho ni kes ni koto konya wuoyo
koro nyisa ni koro ng'ama dwa nyiso kata polis modwa nyiso nolo chik cha bro luwo nade ka en owuon ong'e maber niya en gi ndalo abiriyo ma pod imanyego mondo odhi e jela. Kaito samotimo mae piny Kenya oro bila mage piny mar Haiti. Monego bed ni watelo ka wanyiso ni we obey kendo waluoro the rule of law. Sani ka jatelo kata mana mar Interpol obiro pacho kae. Onego bed ni achiel kuom jok moro mogodo en Inspector General. Biro chalo nade ka riwruoge mamoko mag pinje maoko ma osegoyo keng mamalo e weche mag rito ratiro mag oganda e weche mag neno ni telo bedo makare obiro pacho kae to gidwaro moga convict. Samotieko bedo IG pacho ka ibiro do kan tienda ndalo moko ma yudo ka gitieko to nitie appointments moko mabiro samoro ambassadorial kaluwore gi rewards mimiyogi gi kaka gitiyo marach gi telo o kaka gitiyo maber. Pinje mamoko nyalo biro bedo ne matek dhiye. Pinje mamoko positions machalo kaka ambassadorial positions ko mago gik manyalo bedo ne matek nekech tag ma en go mar convict ni en gima obiro bedo godo ok samoro lore gi bunge ma obiro bedo godo kinde mabiro nyimeno kapono obedo nominated kaka ambassador kata high commissioner. Mane mo miya nyisi Victor ni sirikal jo wilore tineno Victor nyalo timo ne dry cleaning ka piny modhiye to credentials nego nyaka gin to kata dry cleaning magi nyalo timo kaeni bende nyalo mana timore e bwo sirikand ni to kata mana sirikal ni Victor sirikal iwacho ga ni jo chamo nyithinde kiny tiende jogi biro hold hostage minyisi ni ka okitimo kama ting'e ni pod wan gi case mari ma inyalo donjo jela anytime koro tiende odhi bedo held hostage ok onyal timo tije nekech oluor ni ponono otimo tije yo mowinjore koro sane to ng'eyo ni inyalo rwake e jela. Erokamano. Tinga to penjo ka ne uduto te ne ang'o momiyo IG mar police pok obedo confirmed up to now nitie makosa moro no osebedo confirmed the Senate to bunge ma National Assembly nitie nie recess manyiso ni kinye ka giduogo koro kinye mabiro neno ka koro mano biro bedo achiel kuom items mabiro biro mondo mi koro wane ka bunge jo National Assembly be biro godo watgi to ka ok giwinjore gi Senate to kendo wachako ma process manyien mar IG ma eno wuono konya apply gima dhi timore kanyo Victor ma ok wachandi gi weche mang'eny bunge duogo ai recess odhi bedo confirmed immediately mo bedo confirmed the following day saa ariyo ibiro nene state house kochamo muma to wach no rumo the following day saa ariyo nikech nitiere jok mancha no ore kacha mane edwa ne nyingo bedi mar okay with him so gima bunge dhi timie gicha onge en ni bunge dhi yepo to dhi bedo one of the agenda mag bunge mokuongo macha gidhi mana lawo go dhogi to ka gitieko lawo go dhogi to kinyi saa ariyo kinyi mondo ng'ato kik ringi e doho eka kitimo gigi to odhi ringo chamo muma the following day. Ang'o mano lokore nikech wan gi two deputies mag deputy inspector general mag police achiel onego bed ni irito gi ng'ama miyo to ma pok otimore nyaka Grace Kaini ne wuogi VOJ no kineno kane waloko chike bunge chik dong ne waloko nikech mane kaka niwinjo ka Fred wacho ni ani king'iyo National Police Service Act mokwongo mane wantiere godo cha machicha ne wacho kata ni recruitment mar Inspector General Police ne dhi through competitive process inyalo paro ni ne en application mane dhi through the National Police Service Commission to gi shortlist kama ne Kimayo obedo recruited kane chik obedo amended through an omnibus bill mano kel gi ndalogo Attorney General Githu Muigai kane nitie te mano loke chik kano loke chik emane koro power to kudugo kuom the appointing authority molokore to macha ne nyaka bed process mane recruit godo to kuma DIGs achiel ne nyaka bed ng'ama dhako koro ka gino noloki emisene no kanya chakre mar Kaindi cha pok wachako bedo gi DIG madhako kama ne giloke godo Victor kipo kimie ken mana e dho Nyarawila no ing'eni ka ne gise mutilate ka ne gise bambo ma girocho chik kaka no kete katiba ka gibiro gi this National Police Service gima ne gidhi gitimo kacha en ni ka ne ng'iyo kako nego beni deputy Inspector General bedo appointed ne gidhi girocho chik ma sani koro giwacho ni mondo mi ng'ato ketie lemo mar Deputy Inspector General nyaka bede e lemo mar Assistant Inspector General mar Police ma bende kata mana sombe mani neno somba
Masengeli mani ineno gibuogo wagodo ni kinono maber to bibiro yudo ni onge bibiro yudo ni chien ka nitiere jok moloye gi somo lakini ne ok nyal chor mbele nikech ne gionge rang'iny mar assistant inspector assistant inspector general koro nitiere jok manyocha ne dwaro lemo ne ni Victor to no gengi nekech ni gionge lebo cha mogik nitiere jok manyocha ne dwaro ing'eni king'iyo position neni ne ok obedo advertised mondo mi no obed ka position oncha no ok obedo advertised nitiere mana nyinge mancha no dhi owuok to no dhi oter nyinge moko adek moko wadwa luongo ka mano dhi owuok kancha lemo ni ne ok obedo declared vacant koro nitiere kaka jogi no obedo protected tibiro ng'iyo kiwuoyo kiloso gobila kech waloso kodgi nitiere moko mane nigi lony gi qualifications madongo moinge and more vibrant to ne ok nyal nekech ne gidhi gi protect a few people ma osebedo promoted e lemo mar assistant inspector general mar mar police korido ka jo kai michoro mbele to ng'at maya chien kai mabe samoro loye gi qualifications gi ok nyal donjo kanyo erokamano ahinya Johnson Kavuludi notiyo ndalone kendo gik moko mane gi temo tiyo kinde no neno kage manolal ken nitie wach moro mane gidore kuomi kanyo Kavuludi wapare gi lwenje mang'eny kabisa notemo now that ene mano kuongo bedo jakom mar National Police Service Commission aparo ni notemo nikech nyaka nowuog aparo ni commission ena by name inyalo paro penjo mane openjo e kinde mane gidadho obila e weche mag mibadhi pod gin gik maluwore mbui nyaka sani magedhe gi buoge ing'eni siasa be nitiere e gini ne ng'ado buombe siasa nitie e gini kendo nang'iyo apenjora ni Danstan Omari dibed ni en okil mar Masengeli kosa nikech nyoro ne Omari oloso Omari nosedonjo achiel kuom gi koro Omari wacho ne nitiere siasa e wach mar dwaro ni Masengeli odhi ochope nyim doho kendo nitiere siasa kowacho ni nitiere kweth moro mosefwenyo ni David Kanja kidek ni od bura ok be puodho to ka od bura ok puodho David Kanja to nyiso ni nyalo bed gi yo machielo mar mondo mi koro yange Masengeli ilemo ma koro sano maker ko jolo koro en ong'iye ni siasa moro nitiere e iye to mak mana ni wapenjore kendo ni kapo ni siasa nitie e iye to ka koro doho ng'isi ni chopa mondo ler nikech ni doho boko chuni ni nyaka iwachi ni ang'eyo kata ni akia oyie ni iwacho ni ng'eyo oyie ni wacho ni kia oyie ni wacho bene leng bo oyie ni koro aparo ni kata bed ni chako ket siasa ewi kaka chenro mar yiero gai mar obila bedo to chik to pod nyaka luw nikech kiwinjo gima ne jatelo ni wacho ka ne nitiere gwenge mag North Eastern kucho ka koro owacho ni mondo ji oluwre kod chike ma pacho ka kendo ji oket kwe kaluwore ka dwaro mar chik to en owuon to ok oluwo chikno ka koro wapenje ni to in wach mari mar luwo chik mar doho ichopo godo kanya ni mano to nie doho were uru godo kik upenji koro nyisi ni ma en ng'ama chal kagima ogo winjo Kenya Dasta to gima nitiere ka mowinjore bed ni jopiny bedo kod ng'eyo ni kaka piny medo lokore kaka ndalo medo dhi jopiny medo bedo kod lony kod ng'eyo mar alwora margi gibedo kod lony gi ng'eyo mar chike maggi gibedo gi lony gi ng'eyo mar telo maggi koro kaka wamedo sudo nyime biro chopo kinde inyalo paro ka jopiny no bedo mochiewo mofwenyo ni kare od bura be pod inyalo ng'isi ni mondo gitim dwaro mar jopiny maneno ka nochopo ketwa kama tek ma rawere no dhi momonjo koda ka od bura koro jopiny nyalo biro chuni kata in mana kod bunde ni in jatelo mar obila ni nyaka tiluri kod chik nikech chik cha e bunde maduong'ie moloyo bunde duto manibed ni samoro e kweth ma jotelo mag obila nitiere godo koro kata kapok warwake siasa to nego nyise ranyisi makare mar ni kapo ni doho golo chik to chikno nyaka luwe chikno eto nyaka luwe aluwa ng'eni kata mana jood bura moko nitie moseng'adnegi nyaka twech to pod badhore ni twech no kata nyicha ne ong'ad twech ne Lenol Kulal gavana machon ji badhore abadha kama imanyo yo ma kata ka en twech mane onge kod fwai moro e wiye tichuno ma kendo chak doho chak luoro kuno ma chak ket fwai moro kede wiye samoro en twech moko dwa kata mana fine en twech ma en twech cha ema nyaka dhiye ng'eni nitiere ketho moko ma itweye jela onge gimoro ni kia chule fwai kichayo doho to winjore bed ni doho lando to tweyi
dweche mowinjore be ni tweigo gimoro ni kia ni chula 10,000 kia milion 5 onge koro kapo ni wapuonjo jopiny ni yo miluogo chicken ma to biro bedo gima yot ahinya lek mane jatend piny nitiere godo William Ruto kano chamo mane koro Kenya ok bedo piny ma itayo maonge ma ok olu chik Kenya ok bedo piny ma ibro police nyalo timo atima gima dwaro to kopenje to ok odwa duoko kata ok odwa wuoye wabiro wuokie Kenya no erokamano je aparo ni gima bonego be ni ji ng'iyo ni chapter 6 on leadership and integrity article 73 king'iyo to wuoyo maber e wach mar kaka ng'ama nie ofis mar japiny onego ritre kendo onego bed responsible manyiso ni sama in e ofisno in trust o manyiso ni power momino en japiny moketo kuno omiyo kinya wacho ni power no duong' moingo japiny motimo ang'o moketi ofisno koro ng'ata manitiere kata sama ineno koro dhi otimo chayo doho no onego ng'i maber ni biro chopo time ma office no kowuoke to be nitiere gima biro catch up ting'eni wacho ga ni criminal justice to expire kata tiek mana 20 years or 40 years kapod ngima chiemoro ng'ato chiwa to wacho ni nitiere gima nitiere mapend kae koro kendo nitie kaka watimo ang'o wabiro chotho ber gi research nikech aparo nosebedo kowinjo bura ma niyalo mar joma ne onego bebi pendo gi obila mane ngas mamalo mane tiyo Nyalenda kinde cha gi buche momako gi tinende mano onego be ni en bedo ni ranyisi make neno ka gima kaka wacho ni neno ni ok en kende en sigando yieyo mane do buro kata sani nitiere oboke achiel kuom newspapers magwa gi winjo kowacho ni polise 50 nitiere masane iluwo gi ng'anyo manotimre higa mokadho kendo gi jo jenzi mar jenzi mancho timre koro samoro nyalo timo gimoro kiwe ni rwako uniform ine iji onge ng'ama ng'eyi tibro yudo ka nitiere mana ng'at machielo mabibro mana golo details nitiere mana kaka ibro yudi koro sami timo no ng'e maber ni kitimo to tim gik moko e boche erokamano sa en 3:18 mar okinyi ma kawuono nyakoro Mogajwang' weche pod gidore ka kendo mbaka omitni ndi kawatemo fuono weche moko ma bende wan godo okinyi ma kawuono erokamano ahinya ne joma ne winjo kokalo kuom Ramogi FM waseduogo e yamo kendo bang' weche manyien e lak saa 3 mar okinyi ma kawuono wach mar tend ODM ni en wach ma ne wadhi godo nyime ka watemo gide ahinya Gavana opia ni goki ikori koro lo gamba gamba la kifua asendiro ne opiro dwa loyo Nyarawila ing'eni wang'ni ODM dwa loyo gol nikech gonde pok kato giwacho ga ni strike ok low yes apani bedo nyo wan gi Nyarawila nyayo nyoro ni omiyo nyo ng'e kaka ichiwo pass nyaka nena ria Arsenal to no mora nyoro ka gor no disappoint koro Victor ODM ni aparo ni gima Nyarawila to gi Ken osewacho en wach makare mokwongo nitiere gik mane jakom ng'iyo nikech ing'eyo jakom wuon kambi mae ODM nigi wegi ncha ne jeyo wacho wach no kanika ODM nigi wegi nitiere wuon ODM koro wuon ODM ni mane wuok koro ene mong'iyo wuon dala nto ka wuok to ere ng'at manyalo weyo manyalo rito na dala naka kosa nyalo weyo ng'at makobiro to samoro tamore ungu marangach makinyudo kolor ni oko koro nitiere gik mane jakom ng'iyo kaka wuon kambi nikech kambi ni mare en bende mong'iyo ndo kambi ni ke osekelo ne ohala maromo nade nyaka no chak kambi mar ariyo ene mong'iyo ni to kambi ni nigi assets maromo nade nikech samoro inyalo kelo ng'ato to ka ng'ato dhi yudo mit gi mo manie kambi to kinyudo kopir kodi koro mai gik manong'iyo gimachielo mane jakom ng'iyo no ng'iyo experience mar ng'ato maneno ka Governor Gladys Wanga wacho kacha nitiere gima Gladys owacho kacha maparo ni ne obayo jomoko owacho ni jakome manoyiere ok jo ODM koro mano duoki kuom gima owacho ni wuon kambi mano otime ang'o ema nomiye gini mano gima nyaki kuongi ng'e kae to wacho ni ong'iyo experience mare Victor Governor Nyong'o nigi experience mar ariyo ODM ka en achiel kuom founders mag ODM en achiel kuom joma nochako ODM to en bende ODM ni osekonye to en osekonyorego
nyaka kama otimo ang'o nyaka kama ogikieni osekonyorego kibire chuny wach makore ng'iyo to ang'o mane jakom ng'iyo kanyo king'iyo life cycle mar party mora mora chalo gi life cycle mar kambi emomiyo chake gi kambi king'iyo nyarawila marketing to biro koni ni product kata mwandu mora mora kokel manyien e chiro ting'iyo gima ochakore gi gima waluongo ni growth stage ochako dongo koro sama ne ODM chako dongo ka yudo ka nitie recruitment mang'eny ino ka liet biro mang'eny gik machalo to chako wuok kanyo ochako gi introductory stage kanyo wuok obiro e growth stage ko e growth stage kanyo matieni kama odonge mana kaka cham bende dongo oduma kopidhi to dongo kowuok kanyo to bire kama waluongo ni maturity stage makoro chiek makoro romo koro dongo oserumo koro en ochung' achung'a kanyo inene ka entie mano e kama ODM nitie ODM osedongo motieko dongo mobedo an elder koro gimodong' ne sani obire stage mogik miluongo ni decline stage koro decline stage ni kama koro mondo mi kik olwar kata ochak duogo piny luwore gi gima koro otimo malo kanyo e maturity stage kanyo koro maturity stage ka jakom ne temo ng'iyo to ere ng'ama nyalo konye mondo ogig malo kacha nikech jakom ema kizungu wacho ni vision bearer en mong'eyo kama nodwa nogike gi ODM koda gik ma nodwaro ni ODM osetimo makoro kodwa timo moko ma ng'ato neno ni koro kelie ng'ama tin mano to koro wuon party motimo ang'o emong'eyo koro kibiro korka siasa koni to podi chaki compare ga Dhula Victor ji mang'eny ne paro ni nyalo kel samoro ng'at matin ma vibrant ma samoro podi nyalo tugo adhula 90 minutes nikech ing'eyo ni captain ka koro minyong'o to captain mari ok nyal bedo ng'at ma nyalo bedo substituted every now and again ipenjori ni nyong'o be nyalo go dakika 90 ka koro en gi William ka koro ya ji ochomore gi William bende en gi teko mar go dakika 90 no ntiere ndalo mano nyalo go dakika 90 Ken niche ng'iyo maandamano manyocha notimore to kiwuoyo gi jo Kisumu ndalo mancha ODM go maandamano ni yudo ka kogo gimoro dakika 30 maandamano ma Kisumu en saa 5 osetieko kani nyalo ng'iyo saa 5 osetieko maandamano mare koro dhi koro kijende ka madong katima ng'o tieko ngejero chiu direction mano kuom ranyisi no chiu direction mano kuom ranyisi mano kuom ranyisi structure mar party mar ODM bende wan gi jatend yudhe bende bas koro itemo ng'iyo gimitemo ng'iyo nikech ing'iyo ni to ponono William Ruto okodhi odonjo gi winjruok gi ODM ni koro en rakruok achana bo nyalo goyo dakika 90 nikech ing'eyo ni captain mari okonego bed ni bedo substituted ken biro koni osebedo captain kuom thuolo mar ariye ok nyal substitute captain nikech ko wuoki e pap to tiene ni ntiere en nyako bed kata ko chiwo inspiration mondo ji omed dhi mak mana ni ng'at mane ng'iyo gini mane nigi prerogative mar ng'iyo ni to ng'at mane madhi bedo captain ne en wuon ang'o en wuon team monyieo team king'iyo Arsenal ing'iyo Man City gi mamoko go gin giwegi koro wuon team kata mana Man U sani gine ma ging'iyo ni Ten Hag emomiyo otembe ma kata kiloye to pod wacho mana no kata kiloye to pod wacho mana wene momed bet koro gini ing'iyo future mar ODM ng'at mane ng'iyo future mar ODM nikech Nyarawilo osewacho ka pile ni parties ma wan godo ok gin mag jopiny parties ma wan go kata king'iyo UDA they are built around individuals. Magima individual gima wuon party owacho mane kuma party chom in absence of that individual the party ceases to exist koro king'iyo kano yere jubilinity yes kani neno mogik Victor chege ne koni ng'ane bende kioni bende koni ing'iyo ni to no yuaruok gi mbaka nyo gore mang'eny kanyo nyong'o poko migini bang' kanyo miye tiyudo ka jioling pi bedo ni jioling pi no nigi berne to nigi rachne nikech ne okwaneno mokwongo ka nitie celebration kata mana Kisumu kumo aiko ne okwaneno ka jo boda boda wuok dhano rwako t-shirts mag ODM dhano ng'ielore kongele ginene kondele kata ka dhano jaji ni okidho pap koso nano ne okwaneno nitie moko matimore ga spontaneously iro ka dhano ling ni wewane ane ei mutini no ok berga party berie ka samoro koko ni neno nitie dhano koro ing'eyo pach ji nikech ka dhano ling ng'eni siasa ok en kanisa
gweruok ne mit pach gweruok ne mit ne to kineno ka dhano dhi olem ka mutni nonge ji gwere to dhi to ji dhi adhiya ka mutni nonge to samoro dhano nyalo luor nikech king'iyo history mar founders mag ODM gi tichak iduoge ombulu ma 207 ka ing'eni ng'at ka ng'ato Victor kama koro chuny wach nitie lweny mane ni kaeni mane ineno dhano dhiro mondo ging'eni to ere ng'at ma dhi kawo kar jakom ka ng'at ka ng'ato ng'iyo 2027 to ng'iyo ni ng'at machiegni godo ema ne odong' malo kacha ahinya jok ma pod dhi manyo lemo mamoko gi ng'at madwaro gavana tam mar 2 ng'iyo ni to jakom kowuok nikech koro nyong'o kata ng'ama odong' ni e ng'at ma call the shots to ng'iyo ni be en ng'at manyalo dhi ire to bende ntiere kaka tugo nyalo tugore koro ng'ato ng'iyo ng'at machielo ka ne ng'iyo James Orengo to na chiegni go nengo machalo nade ng'at machielo ka ng'iyo Babu gi jok mamoko mani luongo nyingi go gi te gi ng'eny ong'iyo ni ta chiegni gi ng'ane machalo na nekech kinde mar keyo dhi biro mbele ka parties gi keyo ahinya ka koro gik ang'o ka koro gik sa nominations jakom bende ng'iyo nikech ng'ini bende nitie ng'at minyalo ore pap kodhi kayo duma to koduog te dero nitie ng'at manyalo kayo gigo iwinja molal godo te kech sa keyo biro mane momiyo iyudo ka 207 ka ne en secretary general jote moko bwaso mare jomoko ne ywak niya jomoko ne ywak 207 kacha ni ODM ne chiwo tickets adi 3 miwinjo ni in kiseyombe ground to chaka ng'wech ibi malo kono gigi nochakore ndalo nyong'o ka en secretary general ok owach ni ene manotimogi ne wan gi jakom mar board mar elections Franklin Bet Victor gigo ni anya kanya mago ay gol pati to mia paro kes masiaya ndire udimbo moro mane Franklin Bet nolando takeni weche nobedo nade ma rasango chako miyo tiko mago to koro sigana manju ne to goni mbaka ni obiro ni to ka mano maneru dan kana jua dan kana jua musiepna biro nyisi kaka gigi gore koro gima ne timore kae momiyo mutni gi ling ni kae Victor adier mar chuny mar wach ni ji nigi luoro ni to nyong'o to ento nyalo biro kawadi iwinja ka koro gito chopo to bende okawache no dhi kawo ng'ato ne ng'iyo tino ng'ata man kacha owacho gima bende no sebet kate nyalo bedo kosetimore okawach ni timore nyalo bedo nikech an pok achungi ODM koro samoro ng'ato wacho luoro ma ji nigo ka nyaka MCS gi kobiro nyaka malo ma adier mar wach Victor onge tiende mong'o wach ji ne nigi luoro to ng'at ma kodhi okawo kacha kech ing'eyo ni dhano no bi ni anema IBC dhi landa nitie jok ma bende anema ODM osemiya ndalo miro ka ng'ato osebiro ka koni otiko ade man unu timo campaign nono magi ne campaign to timatima to kaka gini koro magi e confidence manyaka nyong'o tim sani moneni to ere kaka oduogo confidence mar jopiny kuom party nono to dhano dhi luor ni macho osedhi koro magi luoro man ka to gima nyaka ing'e ni ok ji te mioro madhi omo oduma e puodho maduogo godo nikech kinde keyo biro machiegni to biro 2027 ka erokamano kare gini dwa ni logo ni owuodo men Mheshimiwa Walter Owino no yiere kaka jakom mar ODM e kaunti ma Migori ni wacho kanyo ni koro waduoge dala machiegni ahinya ma bende ing'e ni Migori osebedo gi weche mang'eny ahinya ndalo Tenya mar Obado ne wan gi ofiseri mag ODM yes men gweruok makage kacha makata designate mar chairmanship mar CMC ni ndalo moko nolawo gi jo kanyo ma jomoko nodonjo mana e bwoko mapano nyalo neno gik makamago weche ne dinya ahinya weche mag bedo ni koro Mheshimiwa Walter Owino omilemo kaka jakom mar ODM yor kojolo Migori County ni Ken wachak kodi Migori liet kech kata kapok donjo mano inyalo gima notimore nyoro nyocha e wach mara makalda to king'iye to josiasa emeno ka nie e wacho nogo koro Migori osebedo maliet ahinya inya paro ka kinde mokalo ne wan gi Philip Makabongo mosenindo Nyasaye ketinye kama okwe to Makabongo ne wengo lemo moro amora mane olaro e Migori kanyo to ne en gi nguvu moro ma komako chung ne odwa siro ng'ane to siro ng'ano makata mana wuon makata mana gai mar ODM kotemo gae to parore mana diriyo koro nyisi ni Migori en kama siasa mare beto pogore gi kuonde mamoko mag Nyanza lemo mar bedo jakom mar ODM Migori en lemo mantiere kod ting
Aija to king'iyo gi weche mantie kata interest manitiere sani. Ing'eni sani kom governor nitiere kod Ochilo Ayako. Leo mar governor no ilare kod ji mopogore opogore. Wantiere kod jomo seta temo gima nyiso ranyisi madwaro lemo no machalo Mak Nyamita Mauriri. Joma chalo Dr. Philip Mwawe gini. Joma chalo Mapita Masara gini Masuna. Jogi te nitiere kod wangi enga madhi bedo jakom mar ODM Migori no. Nikech seno kinde mokalo ka kala kinde mane obado chung kane gilare kod Ochilo Ayako. Yes. Tinyalo paro ka duond bura mar ODM ochiwo ne governor Obado Tiko to jakom mar ODM Philip Makabongo obet gi Ayako. Obedo ga Ayako maja independent. Koro nyisi ni Migori, siasa mar Migori en siasa ma kome ok onego bed ni bedo thuolo nikech nyata onego bed ni nitiere e kom no. Kara ka en mana kojolo. Nitie ng'ama owinjore bed ni bedo mana kanyo. Koro apani Walter Wine yor kojolo momiye no ting pod nitiere godo nikech nyakore wijo kanyo mag ODM kanyakla. Anya to jogo madlaro lemo mar governor en lweny kabisa nikech ng'eni samoro yudo ka ng'ato nitiere gi ng'ate modwa no bede kom no mar jakom mar ODM county no. Koro ng'eni interest pod nitiere maka gi kacha. To mak mani to koro omenye gi toch chon ma odhi bile ka pod orito yiero ma ibro tim dwe mar 11. To gi maduong' mantiere kani entiere kod ting. Konyalo bedo ng'ama nyalo riwo wi jogi to nyalo bedo ni en bende oyude gimiluongo ni achievement maduong' ahinya. Nikech mane gima osebedo katamo jokom mathoth mag ODM e gwenge mamoko. Kata mana Kisumu nyalo paro kinde mane gino bago kata mana professor Ayecho. Koro bedo ga matek ahinya mondo mita county kaka jakom. To king'iyo kendo lemo ma idhi lar mar mag od buragi. Jakom mar ODM e county pod nitiere kod ngufu ahinya. Kech yudo ka nitie ng'wech moko manyako konyi ringo eka mondo mi yud ka thuolo mar mana in bende jopiny obede kod ng'eyo e duond burano. Kata jokanyo mag ODM bede kod ng'eyo kuomi. Koro apani Walter Wino nitiere kod thuolo. Kapo ni otaye maber e kindeni to ka koro yiero chopo biro bedo ne mayot mondo mi joka omiye lemo no. Mak mana Migori osebedo ka nitiere kod jakom mar ODM maonge lemo machielo ma jopiny oyiere. Koro kang'eyo ni mae ng'wech mane gidwa ni chak giring kendo. To kang'eyo ni jomoko ma samone laro kom ni nyalo biro keto tich mayot ne Walter Wino mondo mi otagi e kinde ni kapod rito yiero. To kata kapod ochopo yiero no be ginyalo bedo kod dwaro mondo gibede ni gin gi jakom mar ODM mabende pod ne en jaod bura. Be ginyalo bede kod dwaro makamano. Kapo ni gitime kamano to mano Walter dhi bedo gi thuolo mar tayo ODM. Gima keno kanyo matine nyaka ing'eni gima siasa matimore Migori pogore gi counties mamoko. Nikech wasewacho ka ni jo Migori real democrats. Jo Migori e joma ka koro tek to ginyalo weyo party to giyiero ja independent. Nineno ka notimore gi Obado. PDP. Yes, gi PDP mo oyiere. Koro king'iyo kata mana MCS jo Migori to kata mana Masara, Peter Masara paniko odonjo tamare mokwongo no yiere gi duond bura mopogore modonjo. Yes, duond bura modonjore. Jared Kopeo be no yiere MP gi party mopogore gi ODM. Yes. Koro jodi kidhi nyati kentie MCA moro moyier gi duond bura moro machielo. Apani opia koso githo kecha ing'iyo siasa magore Migori en siasa ma yudo ka jopiny samoro jothoro ni ka koro tek kidino negi to gidhi gi pachgi. Koro mi aparo ni Martin Owino negi tich matek nikech ei jok mineno en godo gi te gin jo siasa mana ka kiwinjo wacho cha. Nitiere jok ma samoro bende biro tema mondo mi omin bade nikech king'iyo Migori ka nitiere barruok. King'iyo kweth mar Mheshimiwa Nyamita gini king'iyo kweth mar Mheshimiwa Nyamita gini to king'iyo ichak ing'iyo gi kweth mar ichak ing'iyo gi kweth mar Ochilo Ayako. Jogi te ging'iyo gima gidhi laro mbele ka. To kweth mar Nyamita gilange samoro nyalo bedo ni gionge yie gi ODM kaluwore kaka nyi wacho ni ne gitelo State House cha. Koro en gi tich gi ting' mapek mar ywayo wi jogi te mondo ket wang' achiel. Mondo ong'i kaka nito ong'i kaka onyalo kelo jo ODM ma Migori gi wang' achiel nikech Victor Samine no wawueni ng'at ka ng'ato oseng'e party modhi chung godo
jok madhi chung ahinya e lemo madongo gi ng'ato oseng'eyo ni koni to samoro nyalo diya to kodiya ta awuok gi rot makoni nyaka okel gimiluongo ni confidence mar jogi te. Erokamano. Koro miya paro ni Walter Owino nigi tich matek, en gi ting' mapek mar kelo achiel mar ODM e Migori County. Erokamano ahinya. Ung'e ni coordinator mar UDA ma Nyanza bende wuok mana Migori County, en governor machon ma bende ok en ng'ama lightweight. Nyarawila goye wiye. VOJ ing'e ni Migori kae mosebet ga pile kowacho ga ni mondo girikre siasa gino en siasa mani level mopogore. Iseneno ka pile kata ka gimoro timore kure ma wach mar gorruok gini nitiere ga gimoro amora. En aparo ni kuro be obanda ng'eny. Koro aparo ni gima waneno sani gi wach Walter Owino. Aparo ni onyalo kelo joga, aparo ni can be a unifying factor. Mondo koro wane kwe. Wane nikech ineno kata ndalo moko ne owacho kama iyudo ka gavana dhi yawo project to impi be dhi yawo project. Event timre koni to gavana be timo ma. Aparo ni sani koro chopo kata gine the most democratic kaka Fred wachono. To iluongo ni party politics be nyaka bede gi discipline matin. Mondo wane gik mwaneno mang'eny matimre marichogo kadok chien nikech kama nitiere violence be onge development. Onge kaka gibro wacho pile ni gidwa ni gichung' to development to thiro nikech kaka gigore. Koro aparo ni Walter nigi task maduong' kabisa mondo mi okel the different groups mok ni kamoro achiel go mondo gibi giriwre dichiel. Nikech kata de bed mana ni gin independent kamano magikawo ji ma oko mar ODM lakini kweno en gima important moingo gimoro amora. Erokamano ahinya. Unyalo paro ODM ndalo moko kokalo kuom jakom John Mbadi masani en CS jakom machon ndalo moko nitiere paro moro mar gombo dhi choko governor Obado ma bende weche nobedo mang'eny manochweyo tore Nyakwara Mgajwanga. Mago duto gin weche mag siasa mar piny. Mopogore kod mano Nyakwara Mgajwanga, siasa lokore piny maru tinende gode ma Kenya madiere akia ni barore